nitiere godo e rango ni adieri gintiere e mesa giloso weche miwacho kuomgi bende iwacho kodgi kotenore kod kaka onego bed ni gineno ni piny Kenya bende sudo kama wantiere kar ka achiel kachiel. Jatend piny Kenya timo limbe mare kaunti ma Migori odiochieng'ni manyoro kawuono entie kanyo kod odiochieng' makiny. Ipenjo ni gigi duto kama irango joma tindo kata rowere gin e thuolo mane kata kirango weche mag dongruok gin e mesa kanyo giloso koso nitie jok maloso e logi. Erokamano Cleophas. Mokwongo waduoko erokamano ne jatend piny kuom limbe motimo e gwenge mag Migori. To bende abed ka kakwedo wach mane otimore nyoro manye ng'ato nyobaye gi wuoche seche manye otwak gi jopiny e gwenge mag Kehancha. Mano samoro nyalo nyis nyawo mar arita kwe to samoro nyiso ich wang' ma samoro nyalo bedo e chuny dhano kata kiwango ma ji osechope gi weche matimore e kor piny ma samoro nyaka koro ker kata jok mantiere e ofise mopogore opogore ok wadewo wengegi kata ok waluoro kaka onego bed ni timore. Seche ma ker nie e piny kaluo, wanyalo wacho ni chutho jotendwa to entiere go. Ineno ka en gi gavana ma Migori, en gi senators, wabunge, jotelo mopogore opogore. To kineno mesa to kine gima waluongo ni twang' nanga joma tindo kata kit joma tindo kobedo e mesa no kata ma otenore kode machiegni. Apani jatelo matin mogik manya neno e romo no en PS mar Medical Services owadwa Oumo Luga ma entie kodonjo e ofis machiegni. Koro tiende ni pod nitiere fuok maduong' mar joma tindo bedo machiegni gi sirikal kata bedo kuonde ma weche mag dongruok iwache e piny Kenya ma onego wanon. Otimore kamano kende ok ni e sirikal mamalo to e sirikal mar kor gwenge, sirikal mag counties nikech awacho ga kae pile ni ok wang'i mana sirikal mar national government to wang'iyo be ni counties wa osetiyo maromo nade. Kidhi e county mar Migori kama ker sani nitie, jatelo matin ma be di neno kama jotelo nitiere no samoro en minister mar youth affairs mar county kata jok maluongo ni county executive committee members. Ka onge rawera to tiende ni ok ibi nene kanyo ero. Jotelo matindo bende ma diji neno e iye kanyo nye nitiere Senator Eddie Oketch, of course, ma obedo elected. Koro nitiere nafas mopogore opogore, onyalo biro through yiero, onyalo biro through appointment kata onyalo bedo gi weche ma ker owuon oketo mbele kata en owuon owacho nodwa yango. Seche ma gigi timore, iyudo ka samoro koseromo gi jotelo mopogore opogore moyieri kata matiyo ne piny owacho to chako bedo gi galamoro gi jopiny kata obedo gi galamoro gi joma tindo mwaseneno kotimo Kisumu kacha, otimo kuonde mopogore opogore. Koro chutho to ok wane ka joma tindo nitiere iye.